ogolo report ni yiero nyotimore maber. Watimo gini kamae ni mago te wang'iyo kaka IEBC kaka ochung'ne kura timo procurement, iluongo ni procurement makelo ga gigi nikech gidhi oko mondo gilos kura, gidhi oko mondo gimany technology minyatigo de kura. Wanyiso IEBC kila mara ni gigi wanyalo timo wawuon kae, to wanyalo timo gi mana ka wan gi adiera kaka jo Kenya, kaka jo piny. Adiera ema pod waonge godo ma wanyalo ng'eyo, ma wanyalo bedo gi confidence ni onge ng'ama bro interfere gi kata ka waloso kura kae. Countries mang'eny tinde loso kura gi gin giwuon, ok gidwa dhi oko. Nikech ging'eyo ni ka gidhi oko jo oko go nyalo interfere. Tang'o mondo keto recommendations gine IEBC. Waseketo mang'eny malich. Makata ndalo mane nitie Jose Kamago ginigo ne wandiko ratiro gik manwaneno ni kimiyo nafas nudhi oko nutimo procurement to kuru bedo kaka slaves mag jo okogo. Gibiro gine magi kebet kaka ging'iyo to kendo gine magi kanitiere itilafu moro to gine magi loso nu nyakudog mana irgi. Sama wangi chiwo ne mile. Sama wangi chiwo ne magi goboti mode. Magi ne wandiko ne gimaber ni ok wadwa gigi kamae. Wan jo molony. Piny ni en piny mosekawo atua mang'eny. Technology gik ma sani matimoregi. Wanyalo timo gi wan wawuon. To shida ma wan godo ni pod waonge gi trust. Pod waonge gi confidence. Siasa wa pod nitiere corruption mang'eny. Mamiyo jo piny bedo gi wasiwasi gi kibaji mang'eny kabisa ni kwa loso kura wa wan wawuon to technology wa develop wan wawuon wanyalo bedo gi shida. Nikech kata king'iyo technology mar oro pesa mar M-Pesa mitiyo godo e piny ngima kamoro amora no amana Kenya. Technology ma rowerni lose Kenya kar kae ok nyal pim gi mantie oko ka. Koro gigi wanyatimo. Shida wa en mana ni pod waonge confidence gi trust. To mane mwadwa ni wager mondo wami jo piny obed godo. Chakore gi wan wawegi kaka jo piny. Wang'iyore. Wawacho ni ani ang'o manyalo timo mondo mi gik ma waneno gae kigoyo kura makelo chafu gi nyalo bedo ni onge. Ang'o manyalo timo mondo mi kikami nafas mar pesa obed ni ema determine nago kura nade. Ang'o manyalo timo mondo mi politician ma participate uchaguzi kaka ja siasa cha kik kel fujo, kik ti koda kaka kijana, kik ti koda kaka japiny mondo akel njawru gik timbe mag njawruok, timbe mag fujo, lweny. Nikech jo siasa gi ok timgi, wane mwatimo gi wan wawegi, moloyo to kijandewa. Koro wadok ne kijandewa wapenjo gi penjo na ang'o ma wanyalo timo. Wanyalo bet piny kaka jo Kenya nang'o. Mondo wanonre maber, wawach ni nitiere kaka wadwanwa wadongre, kaka wadwanwa timbewa. Nitie penjo mana penji ewi wach mar ekruok mar IEBC kaka unene weche mag technology. To Esbon Medida bende ne openjo gini ni e kinde mane wantiere koda Electoral Commission mane tayo koda Samuel Kivitu mosenendo, ne igo kura aching' maonge gi yor tiyo gi lony manyasani. To ne ji nigi geno ni kawagolo gino wadok e yor lony manyasani ma en digital to onge kwale kendo onge gima bro dhi marach kendo dhi bedo ma mit mogik. Gini endi oketowa kama ji nie gi kihondko mang'eny mopogore koda kata mana chien cha. Kaendi bende usekelo recommendation moro? Wasetimo recommendation mang'eny. Kata mana ndalo IEBC no ne kana wang'iyo waneno ni onego bed ni wawuok e manual system wabedo gi technology nonro masani yo mar goyo ombulu. Mago nwatimo ka waparo ni gini nyalo kelo pogruok
kendo nyalo miyo kura wago e yo moro maratiro mar haki. To waneno ni gini oken kata ni nonro masani ni